Gimomiyo nachako gi Dr. Mark Matonga mondo nachop kuom wachako di twak. In apisa mara obila. Kendo wacho ni kisebedo obila in obila forever. Isebedo jawache lo obila. Nyiso ni nitiere weche moko ma samoro gin weche mahiya ahinya madwaro ni mondo wuoye gi lony gadieri kae gichopo ne jopiny. To obila bende nitiere koda weche mathoth ma nyaka kan kata nyaka ng'iyo miketo gi godo ma ok oketo piny e bwok. Inspector General mar obila Douglas Kanja nowuoyo mowacho motelo ni report manoyudo ni jal manomaki nogo wiye korot. Mano kaluwore kod report manoyudo. Bang'e owacho ni nonro ndugo yango ne jalo ne ok ogo wiye korot. Diponi nitiere ng'ama wuondo obila kata ng'ama wuondo tendo obila. Ere kaka jopiny nyalo bedo gadieri ni gik mobila koro wacho kadhi mbele gin gik madieri ka gimokwongo manowachi noduogo loki ni ok ne en adiera. Mar ariyo, kaka ogai mar obila Douglas Kanja en onyalo mana wuogi report momiye koso en bende nitiere jomoko ma nyaka ng'adne rieko kata jomoko bende moluore manyalo timo nonro moko kapok owuok modhi oloso gi jopiny kaka jal manobedo jawache lo obila Charles Machiegni. Erokamano. Ok nan jawach tuwe lo obila. An obila mane tich mang'eyo. And nasebedo obila kuom higni mathoth mochopo karibu higni 30. To wan ndalo manondikwa nindiko ji te kaka askar kati biro gi PhD kati ja klas 7 nindiki kaka askar. Yes. Joma few mane nigi somo maber bang' higni 3 kata 4 kisetie station mar obila mosepuonji gik mang'eny koro akiterie course mar bedo inspector. Bang' mano to koro idongori mos. Koro asebedo gi privilege, asebedo jokwach kich mar obila higni mang'eny, asebedo japuonj mar jokwach kich mar obila. Nasebedo officer commanding police station, aseran police station madongo kaka Kericho gini. Asebedo hospidi, asebedo jatend jo-CID various levels. So I'm police. So keep wach police to understand. Aye. Gima police en. Ka piny oru ne police sa 6 otieno. Sa 6 otieno koro waloro wayawo Karen's book. Sa 5:59 waloro Karen's book. Book makidi iluongo ni obi makidi police station tindiko cha. Koro musa 5:59 to walore. Mano mar otieno. Walore gi miluongo ni weather report. Ni weather makawuono chal kama. Weather no nitimo nwach kata jondeke ndalo ma pod eka ndeko biro ne gi rely e report mar obila. So wandiko weather report to waloro obila. To ask wayawo first OB number 001 of that day. Mani bodo kondik OB number 01/15/June/2024. Mane kakindike. So sama wayawo bugo obila no. To wadwa ndika ng'at mobiro to ndiko incident report. Kamano ng'at mobiro to ndiko mare kitieko to nitie kako bedo crossed, tieko bedo closed. And OB no kata koponi report mi ndiko cha was not correct to kiruche iduogo mana piny ndiko na amendment report ti amend immediately gima ni ndiko cha with reasons. Kakendo wango chifo sa 5:59 kedi loro the book of the day. Odiechieng' kodiechieng' indiko gimiluongo ni situation report manyiso incidences manendo timre e police station no odiechieng' mangima. Ng'at moro nokelo report moro ni nokwal gwende, ng'at moro nokelo report ni noneg ng'ato. Koro godhiambo jok matiye crime branch ndiko situation report ma ordinarily waluongo ni signal. Tindike ni gimiluongo ni vigilance operations. Iwinjo to bedo copied ne DCI. So report ni wuok ka OCS to dhi ka OCPD. Obedo copied ne OCPD, obedo copied ne regional commander, obedo copied ne vigilance police headquarters. So jatend police
ma en IG orilai ripodegi nwach gin gik mindiko accurately mowuok e ang'owa i obi. Omiyo sama Kanja oyudo report ni ng'at moro ne ni e sel ni to ng'ano no commit suicide kata ogo wiye, ni mane report ma en godo, ka question no wuok mane gima biro nyiso jopiny. Oonge gi yo moro kendo mopogre gi kaka ne information no biro, nwacho biro procedurally. Ka koro to moro bete koriako penjo kata mana DCI ni ringe be ng'ere ni to ang'o momiyo question mark nitie wachni. So mokwongo Kanja nosomo mana report kaluwore gi standard procedure mar obila. To kane to bete makata wan ne wapenjore ni nwach koro other facts biro, kara ng'ama otho ni en ng'a, ni en ng'at moro manyocha Deputy Inspector General o complain ni no publish information mok kare kuom. Alafu ang'o mane otimore? Nodhi oome Homa Bay, alafu okele ka polis, bang'e nene sel kende. To ng'ama ni sel kende ni ng'ama ong'eyo ni dogo wiye piny na, nogo wiye korwol, ng'ama nonene nwach ne en kende. Iwinja maber? Okawe otere mochari. But political tension ni malo. Wasechako bedo gi siasa. Koro gimoro timre marach ndio, lakini jo siasa take advantage mar gimoro timre marach no to hype political advantage margi. Iwinja? Gimoro timre marach nyaka luwe, nyaka ng'iye, but okuripo wakete siasa. Urbenen gi milu alwa maber nwach police nigi institutions. Wan gi jo CID, wan gi Internal Affairs Unit, wan gi IPOA. Institutions go te urbeni timo nonro. And mano kie mokwongo ji osetho e sel mar police. Ng'ato nogo gi mob, okele kin OCS ko kin to ng'ano tha e custody mari. To gima police oluoro molo gimoro amora e piny gin gimo kadi ariyo, ni ng'ato thoni e sel kata mabuso ringoni. Escape from police custody, mano gima miyo chuny police chot, nwach ibiro riembi. Ng'ato thoni e sel, ibiro riembi. Iwinja? Nwach ibiro penji, ibiro ndiko, ibiro dadhogi e yore mang'eny. Ana nyalo wacho ni gima notimore rach, but ok wanyal blame IG kuom wach manogolo mokwongo, ni pok no rely e wach mane jokomiyo. Thank you very much.